Ma Kiambu Kimani Wamatangi ochiwo siem ne achudhe kaachiel gi jogo mosebedo ka yako puothe e kauntino e tok chik. Koloso e kanisa mar PCE e gwenge ma Ruiru e nyasi mar goyo erokamano ne MCA ma Kiu Zachary Macharia, Wamatangi wacho ni achudhego osebedo ka yako lope e kauntino ma kata kama kauntino nyalo kete dongruok onge. Omedo ni achudhe mosebedo ka yako puothe oriwo joket mwandu, jotelo masani kaachiel gi jotelo machon e kauntino mosebedo ka tiyo gi lemo maggi e yo ma ok ni kare mar kelo pogruok e kauntino. Jotelo mamoko e kauntino bende okwayo jopiny mondo osir Wamatangi mar chwalo dongruok ne jopiny ka giseyo jotelo ma osebedo ka kelo pogruok e kauntino. Kwa hivyo tutajiomba mtupe ruhusa tukimbie. Mimi nimeamua iwe kuzuri ama kubaya, iwe vita ama sio vita, iwe mvutano ama sio mvutano, iwe chuki ama iwe iko nini, nimesema mtu yeyote mwenye anajaribu kushikia hivi, kujishikia ardhi ya umma, mimi na yeye tutapelekana mpaka mwisho, na sitakubali. I will not agree. Wenye wamekuwa kazi yao ni kuiba ardhi za wananchi kila mahali na kuzuia maendeleo, sasa wamegeuka, wamekuwa sasa ndio wachezaji wa siasa mashuhuli. Wanaenda kutafutana na watu wetu, viongozi kwa bunge, kutafutana na viongozi kwa county assembly.